Agoero kamano nyadichiel kendo. Adwa penjo Solomon wacha achiel. Iwacho ni somo UN, inine bandadi. Mano gima dwa ni nyisi jopiny ka giwinjo ni in misiro wach fi modwok piny ine bandadi. Mar ariyo, sirkal dwano tug kodwa tugo moro kae. Ichalo ng'amo ka 1,000 omiyo jaode ni dhi gogo shopping, tichaki liwori ka 1,000 no, mondo ang' ichaki miye mondo ne ni ihere. Sama nudhu bedo piny e komiti ni, be nung'eyo ni universities mag Kenya ka ok gin mag ji giwegi, ok gin mar sirkal. Namba 2, kriteria mane manutiyogo e wuoth e kor gwenge gite, nikech aparo ni ne ane dala sama nitimo banding ni. Ma banding no nokawa time mondo awinj from band 1 to 5. Ere kriteria manutiyogo mondo ung'e ni Ambrose ni to en to wae e dala moko nyalo, we wakete band 2, we wakete band 3. I think ni nutimo gimiluongo ni random selection. Nukao data katusoyo to uketa keta ji, unka nuse yie nose miu makor ka koru, to we sirikal ni koro keturu jogo ka kung'eyo. Mok ung'eyo ni namba 1, kokaw fino odwok piny mabe ok odwoke. Odwoke adwoka mondo mor jo Kenya gi mondo mor comrades. To wan kaka comrades gima dwa nyisi Solomon ni kichaki yudori e komiti machalo kama, to gimora mora mikalo kacha, ng'e ni kikale kiwuok e ofis no to wan miduogo rado kodwa oko ka. Machaka gima kila e wacho mano en ma. An achulo siling 35,000 to an e band 4. To help upkeep imiya 21,000. Ing'eti upkeep. Sirikal chulo na 4,000 ei 35,000, odong' 31,000. Mane omena penji ni ine bandadi. Ei 31,000 cha, janyuol wacho ni kaw moko ichul, mondo amba chaka chul ne jomoko maning'e ni kaw upkeep. Scholarship magi wacho ni gimiyo ni budho. Kenyatta University en mana university maber, nikech kiseneno ka sirikal dhi disappoint to giyiene nyithindo register unit to timo penj. To chieng' moro achiel ka koro idwa graduate Solomon, kaka in ang'eni kata kapok graduate ang'eni dhi graduate, tiyudo ka in gi loan kaka Steve nowacho niya, samoro chamo japuonj chamo 30,000, idwaro chulo loan mar milion kata achiel mane olo kituonjori go weche mag somo. Loan ni idwa chule, KRA ni kodi ka, nyaki chiem, nyaki rwakri, family be inyo. Koro wuonda ni in iwacho ni ngima ne teko kadwa donji familia. Loan ni adwa chule nang'o? Ka nubedo piny muwacho ni new funding model rach, be nitie jok manu consult about the old funding model, be nupenjo ng'ato ni gini ohinyo gi kanyo, to be niwinjo ka nyathi sikul moro mora ywak niya old funding model ni inyo wakoso ko inyo. Unapani noluongu udhi kacha cha onyiso ni mamaru yieuru gi gimoro mora idhi penjo. Koro kwa bedo kae ma jo Kenya te winjo ni unudhi kacha gi iu ne ni mondo uyie funding model mondo e nyithindo moko ing'eyo niya imbe chieng' moro ni bed gi nyathi mane lware band 5, chieng' moro ni bed gi nyathi mane lware band 3. Kaka nyaminwa nowacho ni band 1 nyaka band 5 fi opogore. Tiyudo ka jamoko moro mawuok Kilimani ma Steve wacho ni e band 1 to ana maya wenda i piny ma opuro mana niang' eka yud fini an e band 5. Nyisa na ni ere kaka adwa chulo fini, koso expect ni chieng' moro ka graduate to koka achak go arambe dala kaka nyaminwa nowacho. Mano ang' ilerno. Mar ariyo, kudwoko fini piny, dumudhi buneno kutungo sekta mar somo, nikech nyithindo te koro bro ringo kawuok e private university Sharon kadok e public university. Kuse blackmail gini bech somo kucho gore piny. Private universities be play key role e Kenya ka. Ere ang'o manung'iyo be nuconsider gi kapok ilero nani e fee mobedo reduced, nitiere siasa more